Oyaure janeno mar Lolwe TV machiegni nono mar Oboke okinyi masani tarik en 10 to kod 3 dwe mar 7 gana 2 to kod 22 an Oboke kae kendo ma mipeke the standard en Raila Ruto staff task to avoid runoff. Wach mabende koro nitiere kanyo wach ni nyaka gisani koro ng'wech ma kid ji ariyogo gitemo mondo migi campaign mondo kik ng'ato kik yude matin ne kwanata malo 50 kod ombulu achiel wiye kaka chik bende koro dwaro. Wach machielo madwa ni Uhuru hits campaign trail for Azimio mano president kata ker Uhuru Kenyatta ka nitie bolo Nairobi kochacha. Machielo bende wadhi ng'e bok machielo en Uhuru I was solved but Karwa will jail thieves mano ker Kenyatta wacho ni en no yoma hinya kendo no muol kata kamano Karua Martha Karua en jalup ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga bende wacho ni to mano biro tweyo jokuoge omiyo jokuoge nyaka ikre yo makare. Kachako ng'iyo ite mago maiye wan kae to kod state cracks the whip on top KU administrators. State cracks the whip on top KU administrators in ugly land room. Ne koro vice chancellor kata jaten balariany mane jaten balariany mar Kenyatta University mano Paul Wenaina bende koro ne ogol kendo ket tenge mondo kapode wach mono weche mago mag lope bende koro ni tiere kanyo en wach bende koro ne oler kanyo to kod jagoro ma ochung'ne wechego mago mag somo kendo giwacho kanyo no gi riembe to no gi kete tenge kuom ndalo 30 kendo koro nyaka gi sani en wach ma bende koro inono. Jalup mane en jalup ne iluongo kanyo ni iluongo kanyo ni Weke Wanjohi ema bende biro bedo kaka yor kojolo kata VC kinde ndalo 30. En wach ma bende yangi to kod Simon Nabukwesi ma bende en jagoro emigao mar somo mag weche mag mbalariany egwengego. Iye kendo ite mar 4 state asked families that fled to return as school reopen mano county Baringo kochacha. Familia go maende koro ni charingo nikech lweny kaachiel kod onge mag arita kwe onyisi ni koro doki nikech skul bende koro iyawo. County Commissioner Mabaringo Abdi Razak Jaldesa ema bende koro kwayo familia machal makamano. Tamano mokadho jopuonj 800 kowuok kuom skunde 6 mago mag piny owacho yande ne ok odhi skunde go kaluwore kanyo to kod kuo mag jamni mabende kelo nek mathoth ahinya minego nyaka nyithindo. En wach mabende koro inono ahinya kendo sirikal oseketo arita kwe makare. Principal in dilemmas for inflation pushes prices up. Iwacho kanyo ni seche mabende koro skunde bende koro iyawo thoth jotend skunde nyaka gisani koro ni matek ahinya nikech bech gik moko dhi malo. Miwa kae ranyisi kaka kilo 50 mag mchele nyaka gisani wuok shillings 3,800 nyaka 7,000. Kilo 90 mar oduma wuok 2,800 nyaka 5,800 medo 3,000. Kilo 90 mar oganda wuok 600 nyaka 10,000. Seche ma bende mkati wuok shilling 45 nyaka 60. Mo 20 liters koro nyaka gesani en 8,000. En wach mabende koro jotend skunde gitim nang'o gi fee bende koro samoro jok moko nosechulo mar iga mangima to koro pesa no chal ni koro rumo en nachiedh nade ahinya seche mabende girito pesa mar sirikal mabiro jumani. Why Wajakoya could help swing tight election if it goes to a runoff. Iwacho kanyo Gume Wajakoya mabende mar Roots Party bende koro biro konya ahinya mar neno ni koro kapo ni yiero dhi tielo mar 2 koro yo dhi chomo kanye. Mano wacho bende tiwe bong'en jo nonro mag siasa ibro nona nena matuta ahinya. Ruto says opinion poll doctored by deep state to Raila's advantage. Mano jalup ke Dr. William Ruto pod kweda ahinya wach mano mar opinion polls migolo to kod kembe mag timo nonro ko wacho kanyo ni koro gin gik miloso mondo koro odog korka molo Raila Amolo. Nan Bungoma chieng' manyoro kendo nochako dhi nyaka Busia, Trans Nzoia mago kuonde bende koro ne owacho owuoye ahinya. Raila reignites coast campaign amid searing apathy and sibling rivalry. Nen taita tafaita kocha iwacho ni rivalry kata yoro mabende koro nitiere kanyo peka ahinya to kendo koro chuno nyaka dog kanyo wuoth moyenye kaka county ma Taita Taveta no
bende nitiere jomochung' mang'eny mane Azimio ma bende gimbe gi gomo tek ni wan wadhi nyaka e debe kidek kel luor ahinya ni jo mapiem kodgi dek koro yombi. Azimio to probe Ruto acquisition of 2,500 acre land in Taita Taveta. Mano ne gintiere kanyo giwacho ni koro lo ma eka 2,500 mar Ruto wacho ni mare kono gibiro nono anena ni to noyude yo machalo nade ka gidonjo sirikal. Despite as friends of top UDA leaders secure nomination slot, iwacho kanyo ni nitiere kanyo e seche ma bende koro osiepego mag jotelo noyudo kanyo gik mathoth ahinya. Anyway, Stephen Wainana Mburu iwacho kanyo ni jalup jachung' mar gavana mano Irungu Kang'ata, jalup na ene nitiere list mag jogo ma bende koro idwaro ni mondo wal kaka MCA. Iluongo ni Stephen Muniani Mburu is on the list of proposed MCAs. Mano to bende koro ng'eny gin weche mathoth ahinya nikech adang'iyo nyaka Oboke no mar Nation. Court jails for former Nairobi County official for 18 million fraud. Jogo mabende koro netiye sirikand Evans Kidero mabende koro otwe kendo bura koro loyo. Bank customers battle over stolen magweche mantiere kanyo kendo adhimiya nena moko bende nitiere. Wan ka nyaka gi wach mar the debt fuel hits and misses that will define Uhuru's legacy. Coming the Daily Nation mabende wantiere godo. Uhuru, I was soft but Karua will jail thieves. Kadonje ite mano maiye bro ng'iyo kanyo kwa chako gi ite mano mar ang'wen mabende koro story no nitie. Uhuru Ruto was pays to house as Muturi cancel special sitting. Nitiere bet mano be ni bedo dichieng' ma kawuono Speaker mar od bura Justin Muturi noketo ne okato rote mondo jo od bura norom gi yier godo clerk kata gier jotelo moko maga od bura. Kata kamano en gima bende koro oruchoko. Mano en kalore ni koro ne okokete e oboke mar piny owacho kaka chik bende koro dwaro. Koro Muturi wacho kae ni seche mabende olando ng'eto mogol kanyo wacho ni the government printers decline and failed to gazette the special sitting for reason not explained to us, despite the requisite documentation being forwarded to his office in good time last week. Wacho ni koro nokokete printer kata jomono be ni koro go chapa nokokete oboke mar piny owacho. Koro wacho ni chal ni en ywaruok mabende pod nitiere kanyo mar Ruto to kod Uhuru koro nikech Muturi joka koro ka Ruto kojo cha koro en ywaruok mapod nitiere. Omiyo koro en gima noruchi onge bet mabende dhi bedo nikech nyaka kete oboke mar piny owacho koka jodbura bende ong'ere ni mano luwore gi chike ma ginyalo dhi godo. Koro bosomo kae weche mathoth ahinya. IBC assured of network during polls. Giwacho kanyo ni network mabende samoro ji nyalo cheche nyalo theko ahinya. En gima nitie kendo koro gidhi lose e yo makare ahinya ji kik bed kod luoro mora mora. Wan kae to kod High Court throws out Sakaja degree petition. Doho dichieng' manyo nen fuong'ruok mabende no Sakaja yudo. Dogo Mbulimani bang' ka bende koro no wacho ni jalo mabende nicho donjo ne kotene goche mago mag degree en wacho kanyo wacho ni no kotero neno moromo. Dennis Gakuru Wahome emaende ni chakoro ne otero wachno ni to degree mar Sakaja ochich godo. Okotero neno moromo no yango do to degree no fake nade kata ok ni kare. Sonko to no Mombasa top seat fate today. Sonko doho bende koro dhi ng'eyo ahinya odiochieng' mano makawuono kapod obro dhi mondo olar kom no koso hoyo. Mano kapod ni chakoro chung' kata go chapa mar Oboke go kurago ma ibro tigo Mombasa e kom mar gavana. Raila Karua will put thieves in jail. Mano kero Kenyatta kane nitiere nyoro gweng' mag Mihango Embakasi East seche mane oseyawo kar thieth mar iluongo mar hospital ma e gwenge go mag Mihango ne en kanyo to kod jotelo pogore. Owacho kanyo ni mondo ji ogo kura mariek gi yier Raila Amolo Odinga. Ema wacho ni Karua kaka jalup Raila to ong'e maber. They are the ones who will be able to continue with this job for us to ensure that we have a county that is being led just a manner the right way. Kendo wacho ni botelo e yo makare. Wan kai kod Kidero men jail for between 12
for 18 million fraud shillings. 18 million shillings kata million apar kod aboro mane nitiere kanyo. Boneno kanyo pisas go machon nitiere kanyo kineno kanyo nyaka jatend mano chung' ne weche mag omenda Jimmy Kiamba ka en bura mano sechaki yala ahinya chakre chon kendo koro ng'eto makamano en koro ibro tuegi kind higni 3 kod 12 ne wach mibadhi makamano. Inside Kenyatta University, Uhuru Land Saga that caused VC his job. Iwacho kanyo ne weche go mag lope miyo koro Vice Chancellor ma KU bende koro ne ogolo kolone Paul Wainaina ma bende koro nogolo ka podi temo non wachane na mag lono ma bende koro theka ahinya kendo otudo record wach lono ma bende koro iwacho ni ong'e maber. More than 5,000 women in city raped in past years. Iwacho kanyo ni Nairobi oseyangore ni koro ji maloyo 5,000 ma bende gin wakeni mano ji 5,589 yande koro gin jogo ma bende koro nosebambi kendo 52 kuomgi noyudi ne omi tuo mar okimi ka 104 to bende noyudo iye e kinde ma bende koro notimne gitem kamano no bende koro golo kendo wach ma sirkal onego ng'iane na matut ahinya. DP to Uhuru, we won't fall for a title deed streak. DP kanentiere kata Ruto kanentiere gwenge mag Western no wacho kanyo ni koro nyaka gisani koro chiwo bok mag lope no kan mana mondo koro gogo siasa. Wacho ni kata bed ni chiwo sani to gin koro gibe gore piny kata bende manok bi buoko gi kata mate. Nyaka gisani title deeds mag $1 million Uhuru Kenyatta yande koro chano mondo koro omi chiwo kapok otieko tije dwe manyien. I will investigate Ruto for a suspect land holdings in Coast. Ila tells resident watch locha ema bende koro nitira. Bino matata hinya bosomo ka Oboke gi nikech kinde bosomo gi MPs return 460 million regular allowance million 460 mako bende koro ne okokete yo makare hinya. Mano bene ge yudo kinde madweche 26 koro mago koro odoka. Cash will be wired to school by Friday. Mago promises. Mago weche bende koro nitiere kano kod weche mago mag tuke mantiere e Oboke mago mane wantiere godo kinyi maka tarik 10 to kod 3 dwe mar 7. Somo Oboke gi ng'iewo gi mondo isomne matut ahinya. Nyinga Jesse Umondi.